kuom manyuola mar familia mar Mosenindo Kirima wuok oko kendo thegore kod chenro mar twak madhi nyime e wi lowo ma Njiru manyocha doho oyango ni mar Kirima. Familia nowacho ni gibiro bedo piny mondo mi gilosi kaka familia wi okanga ma owinjore kawo e wi wach lobno. Jailieta nigi ler mathoth. Makoro neno ni en ywaruok e familia mar Kirima e wi lowo maromo eka 1,000 e gwenge ma Njiru, kaunti ma Nairobi. Achiel kuom ji 15 mowinjo opog lobno koro othegore kod twak madhi nyime e kind familiano, jotelo kod jodak ma Njiru. Jadolo Gadhoni Kirima owacho ni twakno motelne kod nyamin-gi Teresia Kirima otim mana tok familiano oro jonon lo. I am not aware of any negotiations that Anne Wangari Kirima and Teresia Wairumo have been carrying out with people who are in Njiru, but I like to clarify that if they are doing so, they are not doing so on behalf of the beneficiaries to whom the land is vested by way of a high court order. Gadhoni wacho ni weg lob na 15 duto biro loso gin owuon tok jonon lo chiwo bech lobno komedo ni gibiro mana use kaluwore koda nengo lo masani. These are people's lives we're talking about, but at the same token, this is our inheritance. So that's why I mean we need to try and come to a win-win solution. But essentially, we must all adhere to the law. Kokalo okil mare, Gadhoni owacho ni gibiro tiyo machiegni kod mane en gavana machon ma Nairobi Mike Sonko mar yudo ratichgi mar lobno ma Njiru. Because he has resolved the other cases, similar cases in Mombasa, Waitiki land, this was South B land, and even the Kirima land in Parklands. En bura mosewinj kuom higni mathoth ka doho nong'ado bura ni lobno en mar jasiasa Mosenindo Kirima. Doho omiyo chik jogo duto modak e lobno mondo owuogi kachop tarik 31 dwe mar 12 higani. Jailieta, Ramogi TV.